mag ohala. Riwruogwe kembe marego sukari kes ma obuogo chungo chenro magi kochakore kiny ka gikwedo okang' mar doho chunogi ni nyaka chul jous niang' maromo shillings 5,900 kuom tan ka tan mar niang' kowuok e shillings 5,100 matiyo sani. Jakom riwruogno Jayantial Patel wacho ni gidhi loro chenro magi ka girito gima doho biro ng'ado. Patel wacho ni chuno kembe gi ng'iewo niang' e nengo mohewo 5,100 en rocho ratiro margi kendo biro hinyo dongruok mar sekta no. Okang' ma kamano dhi miyo kembe yudo lal kendo jopur gi jotije mathoth dhi wito thuolo mag tich kod yuto. En yang ichulo wa sukari kende, en yang molasses niang wagolo, en yang wani nitiere gimiluongo ni chuodho miole puodho kaka fertilizer, en yang wani nitiere bagas ma kambe gitiyo godo ka tiyo gi stima ka giriembo godo turbines mag mills. Omiyo wawacho ni nyoro millers nyobedo piny kendo gigolo barua moro ma gibuogo wago ni gidwa loro kambe gi tarik kochopo tarik 10. Ok wabuogi kata matin. Kendo wawacho negi ni dhi mbele mondo lor kambe go tarik 10. Tani wadhi go bura maduong' kaka mega kendo wawacho ni millers manyocha ogol negi order mondo chul Jopur siling 5,900 nyaka pesa no gichul. Wadhi dok e court kendo en ketho chik mar order mar court. Jopur nyaka chul pesa matin